Maxi. Penyul. Udah mana kagima bu. Itu ada kain. Ada mana dia matin. Ini kurang kayak. Adi ini bingung kagak baru main lu ini tuan fro cah. Tuan fro. Kwani kilo nete kakanye. Tuan fro. Bona jo bonje pene penjwa gi kumafu. Ni abasi live Nairobi futu kia. Tidwa ni ngendi seje mamito kinigiorade. Tiyonge katega. Ikia kata ni madereva mane, ikiano di embe speed, kapenjo kata na kuro ginyal lore gila. Dong gari nyalo kata samano ngato bipodo kolo didwa ni ngegino. Mono mane jo bunyi penjo mafu. Nena tap Eiffel tap B. Ande idwa ni nge tap maga to tap maga. Uso kina jo moko mane go lokore nyinge moko magu Facebook ni poto tap ria. Maja to ngawa ga die. Lakini magasi ngeni wanu wachwira jo marieke ngano kakataka kineno yini iwale beri ki rie kizum rie kizum donc wana ki mangeyo lakini pani sikulu sani kidwa ni mulo juso mabera ngoma muna serikali yani yani karketo nyithindo bwana ukenda kada jisitare bwana karketo nyithindo bede gi moko benchi bwana uketi kada mena sofa ngoma dang tim nyoka kikeda kada sofa kombe moko mabe ni geji siku serikali to nyo sofa kudita apenjo nyulo ka koro sogi kombe mag bawo man school gi ema ngato pod nyisine ninde class koro ko ket sofa to menindo mako yudi ni lesson yudi sabore to meninde bawo no mitho adie koro ko ket sofa mana na biro mena school gi neda iwe na biro gi buge kama buge no ubede no neta maketo te mala no koro gisomo masaboro ana sa biyo iro kajiala jo time ayiri ene da muyo atwado janende bata kare kama no tamoge kare serikali timne ande okedi sikunde ne ya jio wai mudo nyono romo wane miyo kata wiwo kuti wan mala to wani ngini wan jona dala ko ta wan jona ko ngini dua pori dua keti gi nyoyo dendira mikani aeri mbanyoro kutieno idwa mudo ga nyoyo sikulka kwan be kor ko piro ipenjo jigi moko miluongo ni alojibiraka koro onego ket niya ni school sani jiyo madama kata mena soda to jucham kata kuom gi gweno kata ngato tedi kata mana pilau ge misala pilau ge misala jiyo cham kende yudo ni kata jok moko biga school nyalo ga biro maber nikech sana kare angoma ka koro manite duka nyoyo school donge to jomoko ni yudo kaka wan giri wane pod wadhi school kanyo mondo wachiem yani wachama wiji wano kwa so chama wiji kanyo hapa kule to wauondo ji kendo wan mano so nyaka yadhi nyiri school yadhi nyiri wan gi ko do mana gi mano joga mag siomera kaka japuonj manyien nono ne ji buge japuonj moko kodonjo siko kaka making collect your books ya ipenjite mag tango ya to yude Mr. Okinda moro mosebedo kodu kanyo fo useng'iyo kode kichwoyo to ok non bugi ok non chieng' mong'eni gino dhi romo to koro idwa nono be ok non iwinjo ni exchange your books ni roni omirocha koro ka ng'ato dhi neno fupi mane gima natamaraga an buga nanono kian kada podo penj mane have you exchange tang'e nying usiep na moluo ni Richard Osumba en nyinge masomo somo ni yes teacher to koting Richard Osumba and you to somo nying mono an no kanyalo lono bug ng'ato mana chuo ne tigni gache leta ni kora dwara ngonya thi wadwa bwana ngamuke takare jopuonje go kariak gadier nani magasi angomo meyo ka jopuonje rieka angomo pod gi pe miyo ji penjo to nyithinde matimo ka tim penjo go ka giriek ka giriek kare penjo no be ni jopuonje matimo ok nyithindo to kare ni to mano di yena riek mando idhiyo mango e school idhiyo mo e school mani penjo nango idhiyo mango e school magasi puonje